RamogiTV ka une wang sai chenro mar duol chenro ni biro ni kidienjare mokuongo en sani mabiro wacho weche manyien matimore piny Kenya kae ndi kuonde mamoko kasto kidieny mar ariyo obro go mbaka gi Senator Eddie Okech en senator ma Migori odendore ni muok ratego gimoro go kode mbaka kamano en ni twak kiny okayo kiny Azimio gi Kenya Kwanza bro romo e piny ma Nairobi ka kamoro ni Bomas sabiche wange chap mane kaka ne giwinjore mondo me gigo mbaka agenda to pogi winjore lakini wana nene gibro wacho mbaka mano be mbaka mobro go gi Eddie Okech kidieny mar ariyo mar chenro mar duol mondo winjore to gipangore nango pono ni twagni okodhi kaka none gubene dhi to gidhi timo nango kaka jo Azimio ando nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo no Ombija taya nyakwar guok kocha pesa magi weche manyien mawano. Romo mar jotend migepe Sagano puodho kang mar chiro kembe sukari mag sirikal. People who died maybe out of an accident, they take photographs of such bodies and blame on police. I don't know in which world he lives because the bodies we've been burying have bullet wounds. Ogai mar obila Jafeth Kome koro wacho ni obila ne ok onego jo Kenya ng'anyo. Azimio to pod omako chung ni gichoko neno mar donjo ne obila go. In count 2, the accused person is sentenced to serve 20 years imprisonment. The sentences will run concurrently, right of appeal 14 days. Jago moro ma ja Germany kod jadolo moro ma ja Kenya otwe jela higni mathoth kuom ketho mag njao ratich nyithindo. Omor kodwe nyani kwa Ramogi dwero winjo pachu ariya deka auchiel nono nyiswa nyingi kama inene RamogiTV gi pachi mbaka mwadhigo kuduni jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Motelo ne chakruok mar twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza odiochieng' makinye kar romo ma Bomas riwruok mar Azimio yango ni giikore mar dhi nyime e twak. Ogai mar Azimio Raila Odinga kata kamano ochung' kar tiende ni twak e kindgi kod Kenya Kwanza to nyaka mak pek mar ngima kod luoko sekta mar yiero e pacho kaendie. To kaka Chris Owino leronwa kuom thuolo machielo Raila okwedo chenro mora mar mosruok e kinde kod jatend piny Kenya William Ruto kata donje sirikand Kenya Kwanza be. Bang' gwelo kweth margi madhi tayo twak e kindgi kod piny owacho mar Kenya Kwanza, Ogai mar Azimio Raila Odinga kawuono ogonyo rwedhi mage auchiel ayanga madhi e twak madhi chakore chieng' tich adek e kar romo mar Bomas of Kenya. E twak mare kod jofwamb weche e bwore Nairobi, Raila kuom thuolo machielo oyango ni Azimio oikore ne twak, kata kamano twak e kindgi kod piny owacho mar Kenya Kwanza nyaka los ewi pek mar ngima kaachiel gi weche mamoko magisebedo ka gikedone e pacho kae. The issues for discussion from our side remain. 1. Cost of living. 2. Audit of the 2022 presidential election results. 3. Restructuring and reconstitution of the Independent Electoral and Boundaries Commission and related matters. Josiasa mag Kenya Kwanza korka korgi okwedo chenro mar twak ewi pek mar ngima e mano ma giwacho ni piny owacho oseketo okenge malong'o mar duoko piny pek mar ngima kokalo kuom miyo jopur mbolea e nengo moyweyo. Raila oyango ni riwruok mar Azimio ne oyie mar duogo e mesa mar twak kaka yo mar kelo kwe e pacho kae kaachiel gi tieko midhiero masani okwako jopiny kendo kwayo josiasa mag Kenya Kwanza mondo we goyo korgi. We believe that this country deserves peace, not paralysis. That is why we have stood down our protests to give dialogue and peace a chance. We appeal to Kenya Kwanza that vitriol must now end because it won't work. Propaganda must now end because it has not solved our problems this past year, and it won't in the coming year. Azimio bende onyiso piny owacho mar Kenya Kwanza ni twak madhi chakore chieng' tich adek nyaka tim e yo mohuyanga kendo nyaka tiek e yo mapiyo. We stand for transparent, above board, and speedy talks guided by decorum, honesty, and respect for the people of Kenya. Kuom thuolo machielo, Raila ochayo weche makweth mar Kenya Kwanza osebedo ka fuong'o e pacho kae ni ochano tiyo kod twak
e donjo e sirikal gi dhoot machien. Kaluwore kode, onge gi chenro mar timo mosruok gi jotelo ma osechwero remo mag jopiny ma onge ketho. I want to reiterate once again here, Azimio is not interested in handshake. We don't want to shake anybody's hands, particularly those people whose hands are tainted with blood of innocent Kenyans. Josiasa mag Kenya Kwanza osebedo ka wacho ni Raila chano tiyo kod ng'anyo kaachiel gi twak e chuno mosruok e kinde kod jatend piny William Ruto kaachiel gi donjo e sirikal. Azimio bende ogwelo jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni kaka jang'ad rieko ne kweth margi e wi weche mag chike e kinde twak. Magi timore e kinde ma jopiny okawo chung' mopogore opogore e wi twak makamano, ka moko kuomgi wacho ni onge kuma twak makamano dhiye kaluwore kod chung' motegno mag josiasa mag kweth ariyogo. Kaneno tim mar Kenya Kwanza kotelnegi gi Kimani Chungwa, joka osebiro ka gin gi formed opinion mosemigi ka giwacho ni gin gi chikegi ama mpangilio gi magidwaro ni ka jo Azimio okoluwo to twak ok dhi bedo. To upande marwa bende kaka jo Azimio wabe wan gi to twak ok dhi bedo. To upande marwa bende kaka jo Azimio wabe wan gi weche wa mawadwaro kaka high cost of living ma jo Kenya Kwanza ok dwa winjo. Koro ananeno ni twak ni ok dhi bedo kata matin. An sure ni onge winjruok ma ji dhi winjore kanyo kaluwore kaka sirikal wuoyo nyiso wa ni waonge geno kuom sirikal. Pod aneno ka jog kwethgo ng'at ka ng'ato go kore. Meaning ni pod ok wayiere ni kiny wadhi wuoyo. Omiyo an pod aonge gi geno. Ne wadwaro ni twagni kobet, wan wa support twak. An awuon support twak, to adwaro ni Ruto obed piny gi Raila Amolo Odinga. Gik moko mwaneno ma pod ikelo ni dhi Kiabo Mas, pod ioro barupe, waneno ka tugo moro nitie ka. Moko kuom jopiny ne dwaro mondo twak obed e kind ogai mar Azimio Raila Odinga kod jatend piny William Ruto ma ok josiasa mag-gi. Seche machuok motelo ne chakruok mar twak e kindgi kod piny owacho mar Kenya Kwanza, riwruok mar Azimio oparo ne piny owacho mar Kenya Kwanza ni okang' margi mar duogo e mesa mar twak ok en ranyisi ni giluor, to en ranyisi ni gidwaro kwe ne piny Kenya. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Mane mbaka mobro goyo gi Education Senator ma Migori e chenro mar kidieny mar ariyo mar duol. To kapok ochopo kanyo ni romo mar jotend migepe opuodho chenro mag chiero kembe mag sukari mag sirikal. E romo no mane obagi gi jatend piny Kenya William Ruto e kar jot mare Masagana e kaunti Manyeri, jotend migepe go nokoni owinjo ywak mar jopur niang' kendo yie mar chiwo thuolo ne joket mwandu mondo ket mwandu gi e kembe go mag sirikal kaka yor konyo gi bende. Kaponi od bura opuodho paro noendo, to kembego mag niang' ibiro taa e yor kodesa kaluwore gi chike. Walter Nyambaga miyo walerno. En romo mokwongo mar jatend piny William Ruto bage karo Masagana nyaka ne odonji e telo. Romo monyuolo okenge moko ma sirikal neno ni biro bero sekta mopogore opogore kendo jiwo chumi. Bero sekta mar uchumi en achiel kuom mago ma jotend migepe olose ka girwako kendo gichiko itgi ne ywak mosegol e kod jopur niang' e wi podho mar kembe mag sukari kod sekta mar pur niang'. Winjruok margi en ni koro kembe mag sukari mag sirikal ok bi usi ne joket mwandu achiel kachiel, to kar mano gibiro chiwo thuolo ne joket mwandu mondo tagi e yor kodesa kata lis. Kembego oriwo koda Kanzoia Sugar, Chemelil Sugar, Miwani, Muroni, South Nyanza Sugar to koda kambi mar Mumias. Bende jotend migepe yere mar jiwo chenro mar omo sukari kowuok e pinje ma oko maonge osuru ma ijuogo. Mae mondo miyo din fuok mar nok mar sukari e chiro ma Kenya. Okengego koro biro rito puoth kowuok kuom jo od bura. Wainyre sana nikech wapuro niang' tok dhi maber. Sasa ni king'iyo ji nie puothe kendo puothe wa nigi niang' mabeyo moromo sukari kata higni mang'eny. Ok ochuno ni nyaka omno sukari oko. Nimekanusha habari ya importation ya sugar. Waneno ka gima nitie rot moro midwaro mondo mkulima gina japur mar niang' koro mondo tho kabisa. Komesha nochakore chon, onge ma komesha sekonyowago. Kopogore kod sekta mar sukari, jotend migepe bende opuodho ndikruok manyien e chenro mar Inua Jamii mageto chwalo chudo ne jogo mang'aw to kod jodongo. Ndikruok makamano winjore ochakre tarik 1 dwe mar 9 higani. Jogo madhi ndikore chenro ni
oriwo koda ka jogo man kod ng'ol, jodongo to kod ji mamoko mang'awo. Gi thuloni, chenro mar Inua Jamii osebedo ka reso ngima jo Kenya ma ok tin ni milion 1.2. E kamano moriwo koda ka kie gin kwan mag ji maromo 350,000, jodongo ma kwanigi ohewo 800,000 to kod ji man kod ng'ol ma kwan gi nyalo chopo 47,000. Bang' romo mar jotend migepe, Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua ochuoyawo nyaka kambi mar chak mar KCC e gwenge mag Kiganjo e kaunti ma Nyeri, e kama gisingo e jiwo sekta mar chak. Na mimi pia nataka niulize wabunge tusaidiane, niulize governors tusaidiane, kwa sababu sisi tutalete milk coolers. Nyinyi ndio mtatusaidia tutaweka mahali gani, ndio muweze kujenga ile infrastructure kidogo ambayo inahitajika pale, so that we can set up the facilities and make sure that the farmers are benefiting. The reforms are coming. Wakulima tutaitana nyote tukubaliane on the reforms that we need in this sector. I want to thank the chairman of Dairy Board and your board kwa ile kazi mnafanya ya kukinga wakulima. In some neighboring countries, some of these cartels have gone there. They import milk from Europe. They pack it in our neighboring countries to take advantage of the trade treaties with our neighbors and dump cheap milk into this country. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jotelo mag Azimio mawuok e masawa mar Kenya kotelnegi kod Martha Karua, Peter Munya kod gavana machon ma Laikipia Nderitu Muridhi ochayo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom rem kelo ne jopiny fuong'ruok kaluwore kod pek mar ngima. Jotelogo oseyo wach mar limbe mar jatend piny timo saa ka saa e kor gwenge e kinde ma gikwedo medruok e nengo mag mwandu kod pek mar sani kod oket godo jonyuol machulo omenda mathoth e mbalariany. The escalating cost of living is a major economic onslaught on the Mount Kenya region. The hard-working people in this region are becoming poorer by the day. The UDA regime has responded by going to Mount Kenya on a publicity stunt, launching projects that have been built by the county governments. For example, the Narumoro Level 4 Hospital that was built by the county government of Nyeri. Also, launching projects, some of which were completed more than 2 years ago by the government of President Uhuru, including the Keno Marwa Road, which, as you all know, was practically complete by the time of the general election. This is Kenya, we are on our own. These guys are talking of 2/3 gender rule, leader of opposition. Hiyo ingine nini wanasema? Hiyo mambo yote wanasema para CDF. Those are things that require constitutional amendment. Na mimi yangu ni kuwaomba wa Kenya wasidanganywe. Kenyans are on their own. Their representatives are behaving as though they were elected by Ruto and members of his regime. They are representing the Ruto regime, not the people of Kenya. Kwa kanyo ni ogai mar obila Jafeth Koome odok ne obila kokwedo kweth mar Azimio kod jopiny mawacho ni obila ne onego moko kuom jo Kenya e kinde mag ng'anyo. Koome lieko ni jo Azimio ne otiyo kod ringre mag ji mane ok owito ngimagi e ng'anyo mondo mi giketh nying obila. Kweth mar Azimio to ramo ni pod gimanyo neno mag donjo ne obila ewi monj mane otimore e kinde ng'anyo. Judith Omondi miwa ler mar wachni. Giko ne ogai mar obila Jafeth Koome owuok oko mar loso ewi weche mag kweth mar Azimio la Umoja kaachiel kod jo Kenya mamoko osebedo ka koni obila ne onego jopiny e kinde ng'anyo ma osebedo ka timore e pacho kae chakre dwe mar adek higani. Koome mane twak kod jofwambo okoni kweth mar Azimio la Umoja bwogore mana gi weche ni obila ne onego ji e ng'anyo. Owacho ni onge adieri e wachno ka omendo ni josiasa moko ne kodesa ringre joma otho to riedo ne jofwambo mondo ne ka giseyo obila ni ema onego gi. About many bodies put together, then pictures are taken, thrown all over in the social media. And the information I have is they go to some of the mortuaries, compromise the workers there, people even who died of some illness, people who died maybe out of an accident or other causes. They take photographs of such bodies and blame on police. But we are not in the business of all the time responding to politicians. Ours is to discharge our mandate.
Magi gin weche ma ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga oseyo kendo koni oken gima kare kako ome lemo mar telo nyalo ramo kendo dok ne tim marach ma okoni neno e lela. And it is actually very disappointing to see a statement from Inspector General of Police, Mr. Kome, saying that we hired dead bodies to accuse police of brutality. I don't know in which world he lives. Because the bodies we've been burying have bullet wounds on them. And death certificates. Raila okoni gisechopo e alam kod ik mar ji mane onegi e kinde ng'anyo, kendo pod mamoko ni e ute kano ringre joma otho, kendo girito iko. Pay attention to the burials that are taking place across Kenya. You have all attended some, and we will be attending some more in the near future. We can confirm that police killed and wounded many Kenyans. We will do whatever it takes to ensure justice for the victims. We will ensure the perpetrators of these crimes pay. Kome to dokoro bila ka okoni gin gitiyo mana tijgi, kendo pok gidhi e tok chik mar piny Kenya malero kaka winjo giti. Sisi hatusiki na tutawajibu, lakini kazi yetu tutafanya. For the force we use is governed by the law and the service standing orders. So there's nothing we have done out of the ordinary, out of what is provided in law. Kweth mar Azimio la Umoja osebedo ka koni ji ma ok tin ne 30 ne owito ngimagi e lwet obila e kinde ng'anyo kendo gibiro kedo negi nyaka giko. Judith Omondi, Ramogi TV. Jayalo moro manoyudi gi ketho mar rocho ratich nyithindo moko 2 matindo mi kum mar higni 70 e jela. James Juguna noyud kod ketho mar bambo nyithindo 2 ma jahigni 11 kod machielo ma jahigni 14 higni 9. Machielo 74 e jela ne japiny mar Jerman manoyudi gi ketho mar rocho ratich nyithindo e boma ma Nyalenda, Kisumu. Simprose Okinda miyo alero. Then in count 4, 5 and 6, he had been charged with the offences of child pornography. Mano en duond jang'ad bura Caroline Jagi ka ogolo kum ne Thomas Sheller, ma en japiny Jerman ma jahigni 74 ma koro twe jela higni 81 ne ketho mag rocho ratiro mar nyithindo e kaunti ma Kisumu. Sheller iseyo kuom timo ohand uso nyithindo, rocho ratich nyithindo matindo e yor bembo kod keto nyithindo timo anjao kaeto mako pichagi. E nyim do Sheller ywak ne do mondo we thuolo kowacho ni ike oniang' kendo gimane ok ni kare. Wachore ni Sheller notimo timbegi e kar dak ma Nyalenda e kaunti ma Kisumu higa mar 2020. In count 1, the accused person is sentenced to serve 50 years imprisonment. In count 2, the accused person is sentenced to serve 20 years imprisonment. The sentences will run concurrently, right of appeal 14 days. Komachielo jadolo James Juguna hukum kuom higni 70 e jela tok yude gi ketho mar rocho ratich nyithi ot moko 2 e yor bembo e kind tarik 24 dwe mar 12 higa mar 2014 kod dwe mokwongo higa mar 2015. Juguna nodonjne kuom bambo nyithindogo manitiere kind higni 14 kod 11 kendo donje weche mag anjao kod nyithindogo e gweng' ma Bondeni, Kajiado North. 2, the accused person is sentenced to serve 20 years imprisonment. The sentences will run concurrently, right of appeal 14 days. Notwe kuom higni 50 ne ketho mokwongo kod higni 20 ne ketho mar 2. Okum go ibiro twe nyadichiel ka koro do duoke chien nyaka higni 50 koriw. Kaluwore kod neno mantiere nyim doho, jayalo no ne nyiso nyithindogo ni teko nyodo manoketo kuomgi ne en kaka remb Yesu makelo warruok. Juguna nonyiso nyithindogo ni duong'ne ni kod mo mar wir makende. Timbe mag jayalo ni nofwenyore mana tok achiel kuom nyithindo manochocho ratichgi gamo remo. E kinde mane bura ni dhi nyime, nonro mag DNA notimne achiel kuom nyithindogo kendo fwenyre ni ich ne mar Juguna. Nyathino nokonyre e higa mar 2015. Jang'ad bura Njagi koro ng'ado mondo nying ji 2 gi omede buk manitiere nyinga joma rocho ratich nyithindo. Simprose Okinda, Ramogi TV.
Wadhi yoyo moro machuok lakini aneno kuoro ote wari adeka uchiel nono we ang'iyane ni wacho nang'o ka endi. Ramogi TV twak ma ichano gi Azimio gi Kenya Kwanza ni onge lokruok madhi kelo kaluwore gi kor teko ma jo Kenya Kwanza nigo. An Fred Osuru antiere Dandora Phase 2. Ero kamano Fred. Odhiambo janamba kapiyo jaseme umbija twak ma kiny ni be kiny no bedie mochomo kura dier. Mane penjo mwate wa penjo reje duong kapiyo ma obro ng'iyane ne obro bedo nang'o kiny. Ana wuoro ka polis wacho ni obila ne okonego ji en wich kuot. Pole sana. Elo Ramogi aneno ukenda winjo weyo maler kabisa. To daer kwayo ni walema mondo twak machakore kiny ni odhi maber. Nikech wan kue mwadwaro. Mae Jamain Okech kawa Rongo University. Ero kamana inya uruma no ote wari adeka uchiel nono abro temo monda som moko kuomgi kapok otego chenro marwa mar duoli kendo wabro dhi kidid mar ariyo mwadhigo e mbaka mar twak matimore kiny saa 5 wanane ka be ochomo kuro to gima achiel mapok giwinjore en agenda mar twagno pod ntiere ywaruok kanyo. Mage mbaka mabro goyo gi Eddie Okech min seneta ma Migori kikidhi mabor ahinya. Sane gimora achiel kae wuoda. En adier ni jochiende ntiega kae. Anakia, to kendo anato, mana jumbe ariyo moko. Rabe wadhi. Mama. Mom, ongea mimi. Ya Mungu ni mengi. Msichana mdogo kajikuta hana baba wala mama. Kisha kapata mama wa kambo ambaye aliaga muda mfupi baadaye. Tajiri mmoja jina William kamchukua kama baba wa kambo na kumlea hadi kakoma. This girl is going to live with us from now on. Ati nini? Shikamoo boss lady. Nashangaa sana venye boss William ameamua kumleta msichana ndani. Na kuwa na mapenzi na mwanae Louis aliyekuwa ametozwa binti mwingine Sofia. I want us to talk about our marriage. Who told you I want to marry? Ikawa sasa wawili wamekuwa wapendwa na Louis akampa Sofia talaka. This is over. Ndipo sasa Maria akagundua kumbe baba mpenzi ndiye aliyemua babake na kunyakua mali yake. Maria, kuna nini? Ni Uncle William. What is it? Dad is in hospital. Quick, let's go. Fuata vile haya yote yalivyotendeka kwenye kipindi cha Maria katika View Sasa. Welcome to Shabekila. Play Shabeki Virtuals on Shabeki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabeki.com. Shabekiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabeki.com. Finally, we have a report that speaks to the most important component of what defines Kenya. Chieng' tich adek, tarik 9 dwe mar aboro mar higa mar 2023, kuku mar wach nika. Watimo nonro matut ewi lokruoge madongo ma osebedo e piny motenore kod weche somo. We want to confirm that we are on the right course. Sirkal, jolonye weche tiegruok, jokanyo ma iye weche mag somo, jonyuol, jopuonjre kod jo Kenya duto chiwo pachgi. Kuku mar wach, achiel kachiel e Ramogi TV, Citizen TV, Inoro TV, Citizen Radio, Hot 96, to kod View Sasa. Chakre sa chelo odhiambo nyaka saa 4 otieno. Ero kamano kuom kete Ramogi TV ka endi wadhi mbele gi chenro mar duol ni migawo mar thieth
chano dar hospital ma ithiedho godo dang'ni mar paro ma Mathare nyaka gwenge mangong kama omigi lowo maromo eka 200 ma gipani biro konyogi e yaro hospitalno kendo miyo jotuo mang'eny thuolo. Maendi noyangi kod jagoro mongirore e migawo mar thieth Harry Kimtai mane ochopo kod jokanyo mag board mar hospitalno ma Mathare e nyim komiti mar rango kaka itiyo kod mwandu mag piny owacho mar duoko penjo ewi kaka gitayo chenro mag thieth. Kimtai okoni gibiro chwalo budget maromo gi dar ka gidhi ngong'. Nonro ma piny owacho yango ni kuom ji 10, 4 kuomgi ni kod dang'ni mar paro. I think PS, have you just responded that way? The number of Kenyans who have the mental challenges, he said that it's 4 out of 10. And we do acknowledge that, and I want to say that that's the main reason as to why the ministry elevated Mathare to Mathare National Teaching and Referral Hospital to cater for that. That means we've appreciated that and we want to take it to a high level. That means it's going to be a referral center for mental illness. Moving it from where it is to where the current location that has been identified is because of the nature of the patients that Mathare handles. That it requires a more serene environment where their issues can be handled because it requires a lot of what you call the handling on counseling and all those things. So it's not just a question of the other normal sickness, but because it requires counseling and therefore it requires some other recreational facilities that current status, as the way it is, will not be able to handle. And I think that is the decision that was made. Moko kuom jotije piny owacho ma Migori oseyo paro mar duoko piny higni mar rutaya ne jotije piny owacho kowuok higni 60 nyaka higni 55. Jagoro mar riwruogno jotije piny owacho ma Migori Silvans Araja owacho ni nitiere jotije mathoth masani nigi hola modhuro ka ging'eyo ni pod gin kod higni mag chulogi. Higa mar rutaya nogol 55 nyaka 60 e higa mar 2009 e kinde mane piny owacho ne nigi pek mar chulo omenda mag rutaya. Mochung' ne jotich aneno ka gini ok ober nikech ok ober e yore mang'eny. Achiel kuomgi nitie jotich manyicha nosekawo loan to ne kawo based on the age mane gintiere go, ne ka chopo higa 60 boyudo ka setieko chulo pesani. To ka kodi chak iduoge higa 55 ng'ani dhi nego ng'ani ka sane mar tho pok ochopo. Korana kwedo yoni ni giweya gini ka proposal ma sirikal keto to gibed ga long term experience, global long term request magini to gichore kata higa 5 mabiro koka gibi gichak gi implement gini. Paro na okane ko ber nikech en gima obira apoya nono. Nitie joma osegiki ga 55 to samoro en gi loan, jini gi loan. To ka koro ini kone no iduoke higa 55 to loan ne ni ng'ama dwa chulo. Aneno ni gino obira raka ahinya. No winjruok nyaka bede mondo yudi yo milose go kata kenya chore kata higa 5 mondo ji oikre kech mano dango hiny ji mang'eny. Koro idangi riem jomoko ni piko jomoko tich many mana yo machielo men ji sirikal nyalo konyo go nyithindo matindo. Ok githugi gi joma tiyo ni mondo giyud thuolo nyithindo go tiyo go. Mano kane paro nok ber. Jopur mag cham e gwenge mag South Yome County ma Siaya medo mako motegno chenro mar tiyo kod masinde mag goyo pi e puothe miluongo ni pumps ma ichwalo gi migawo mar pur e county nendo. Grube 17 oseyudo konyruok kokalo e chenro ka jokanyo mag grubego neno ni mano en yo madhi jiwo yuto margi. Chenro mar chiwo masindego ne ota kod jatend migawo mar pur Sylvester Kokoth kod MCA Michael Omondi mopuoyo kenge mag medo siro jopur bende. Chenro no nokawo maromo siling milion 3. Gini watimo kamae nikech kwang'iyo maber wayudo ka rech masani nitiere nam lupo moro machon cha rech dok piny. Koro nwa gombo ni mondo jowa modake milongo ni alternative. Watemo wan gi grube 17 kawuono wachiwo negi pipes
to achien gi nyaka pumps. Koro no identify jogi nikech kata kwa dhi office kanyo gin already registered groups matimo ga tije ilagi. To tije ka jo boda boda moko mabedo nodonje apart from tingo ji ne giamua ni mondo gitim nade gidonje wach pur mag nyanya to galot. Nikech weche ma iluongo lokruok mar kor lwasi omiyo ng'eyon koth bo chwe karango kata nonego wapur kinde mane osebedo matek. Koro weche machal kamago emomiyo nyaka waikre kaka kaunti mondo waik jopur magwa mai kaunti ma Siaya bende mondo bed kong'eyo nupuro nego bed wapuro e kinde duto e higa mangima chakre Januari nyaka Disemba. Wasebet ka wapuro nyanya to wakwecha to kawuona mor mang'eny nikech aneno mashin to gi paibe makoro wan wadhi matiyo tich ma watiyo ga pile. Kata sani wan gi pilipili hoho, wan gi nyanya, aloto suga to kod gi sikuma. Amor. Riwruok mar Practical Action tiego rowere ma higi nie kind 22 nyaka 35 e kaunti ma Homa Bay e yore mag pur kod pith e yor molony manyasani. Rowerego mowuok e sub counties mopogore opogore kaunti no osemi tiegruok e kit pur kaka mag njugu, alode mag nyaluo, nyanya kod pith mar gwen e yor lony manyasani. Coordinator mar Practical Action Jimo Uko lero ni kuom higni 5 mokalo gisetiego rowere ma kwan gi odoingo 4,000 bendo makawa magi trainer e kidienje mopogore opogore kaka nyalo pidho gwen e yo masane, kaka nyalo keto be agriculture pur be obede manyasani. Osem nogola e gokoko mar siasa cha moketa abedo japur. Atimo packaging mag peanut butter mauso, talafu atimo gimiluongo ni coated nut. Coated nut en njugu molos kinyasani moriw gi tong' to riwe nyaka gi mok ngano tichiele maber. Bedo kwa tiyo gi rowere machakre higni 22 gi higni 35 kuom value chains kaka nyanya, kaka alode mag kienyeji gi njugu to gi gwen. En project mosebedo ka target rowere manyalo romo 8,000 to i Homa Bay kae wase chopo ne rowere 4,000 gi 700. Haya, wadhi yo moro machuoko duogo to wan gi weche mag tuke dakika moko matin kasto ba wadhi go mbaka gi Edio Cage, men senator ma Migori Muok Ratego osechopo kaendi. Wadhi go mbaka mar chenro mar twak machakore kind Azimio gi Kenya Kwanza Kinya. Ang'o makoro nyaka timre? Agenda mar twagno to pok giwinjore maler. Obiro winjore ni koro mpango chalo nang'o. Imbi nyalo oro ote mari 2-3-600 mondo anene kaka iwacho. Ramogi TV an Martin Ochieng Lago kawuok Rueya Kisumu East. Aneno Ramogi makare kan gi mama na Nyalago. Erokamano ahinya Martin. Trevor wawinji maber ka wan gi Olo Mabarak Maragoro. Erokamano ahinya. Ramogi TV an Pastor Omondi Otiche mar Gemo Nyinyore. Waneno Ramogi gi jaoda Sara Tieno mano Nyaseme, Archbishop Odhiambo Gura gi Samuel Atongo. Erokamano ahinya. Medu mana oro ote. Ramogi TV awuoro kome ni odok ne obila ma Sara Singa mar wang' neno West Kanyamkago kaka pile. Ramogi TV mora sana. Erokamano ahinya kiduru mana kanyo. Ramogi TV penjna senator ni kar twak oko dhi nyime maber to gidhi kawo ndama mane man Paul Charles from Magari mane mpaka mobro go kode bang' dakika moko matin. Oro penjo ui te 2-3-600 wabro go mbaka gi senator bang' dakika moko machuok gidhi mabor ahinya. Kwa majina ni Joseph Moneki. Kwa hii project nimesimamia kama supervisor. Hii project toka tuanze nayo imenisaidia kwanza naweza kukimu mahitaji yangu binafsi na nasimamia familia pia na pia nasaidia wazazi. Project hii ya boma yangu kwanza ningetaka kushukuru Kings Developer hii mfadhili kushirikana na serikali na kusaidia Rokos hapa kwa sababu tumepata kazi
Usipitwe, chukua hatua, ujipatie keja yako leo. Boma Yangu is a government affordable housing program. Amedo nyisi ni kidwaro winjo thuma mara lilo eskiza kod inyalo diyo star aboro achiel achiel star adek ang'wen adek ash ibro yude yo makare. Ma wane Ramogi TV. Ramogi TV en od jothumbe duto mago nagi. Ero uru kamano. Donjo na weche mag tuke ni club mar Vihiga Queens keto ikruok mogik ne tuke mag Sekafa mibiro bagi e piny mar Uganda kochakore tarik 12 dweni. Queens nitiere group mar ba ka geno margi en kao kombeno kendo dhi nyaka e tuke mag CAF Champions League mibiro bagi giko higani. James Opondo nigi ler mar wachno. Bang' tieko thuolo mokwongo e chung mar timbe lig maduong' mar adhula kindwa Keini kendo kao ligno, klab mar Vihiga Queens biro ting'o nying Kenya e tuke mag Sekafa tournament mibago e piny mar Uganda. Kano wuoyo e seche mane klab no timo orako margi mapile ka pile alap makasarani, kocha mar Vihiga Queens Charles Okere no nyiso geno mare ni klab no timo ikruok maber motelo ne tukgi mokwongo. In terms of preparation, we have emphasized more on our strengths rather than our weaknesses, because this is an area that we have specialized in terms of the team cohesion. So this is something that we are building on as a team, and it is working well. So far so good. Okere no puoyo club no kuom kao okombe maduong' mar adhula, kata kamano nolero ni jotuke mondo oket pachgi e ikruok mag tuke Sekafa. Vihiga Queens nobedo joloch e tuke mag Sekafa higa mar 2012 bang' loyo klab mar Central Bank of Ethiopia 2-1 kama nomiyo gi otiko mar tugo e tuke mag CAF Champions League. Kocha no kaachiel gi kapten ni kod geno ni Vihiga Queens biro timo maber moheo kaka negitimo e piny mar Egypt. Last time the Sekafa Championships were here in Kenya and we won. Now we are going to Uganda to claim our title back. So to me, I can say, even if you can see my background, the girls are ready to go. Teams mwadhiro mogo Sekafa gin timbe mabe nokao leagues magi koro wadhiro mogo teams mabe gin champions koro nyaka wabed kawaikre maber. Vihiga Queens osemedo jotugo manyien kama oting'o jatugo Eunice Mwangi kowuok e klab mar Mathare, Tumaini Waliaula kaachiel gi Martha Karani. It's an additional and we are adding depth to our team so that we can go and have a competitive team in Uganda. Kenya biro tugo gi klab mawuok e piny mar Rwanda tukgi mokwongo kapok girakore gi klab mawuok e piny mar Zanzibar. Queens biro tiko tuke mag Group B gi klab mar Jeshi la Kujenga Taifa Queens mawuok e piny mar Tanzania. Banka o lig maduong' mar adhula e kind Wakeini, tim mar Vihiga Queens koro keto ikruok ne tuke mag Sekafa ka joloch biro ting'o nying pinje mag Afrika ma Ugwe e tuke mag CAF Champions League mibiro tugi giko higani. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Tuke mag sikunde sekondar tam mar 2 nochakore ayanga e kaunti ma Kakamega. Tim mar sikunde sekondar ma Goro Sare nochako gi loch bang' loyo sikunde sekondar ma Kiringari gonde 2-1 e tuke mag adhula. E tugo mane obagi e lap ma Buhungu Stadium, tim sikunde sekondar ma Shanderema norodho sikunde sekondar ma Korof Hafar gonde 8-0. Shanderema ne magin joloch gwenge ma Kakamega noyudo gonde 4 kapok jotugo dhi e yueyo kendo medo gonde moko 4 mane omiyo gi loch mar gonde 8 gi points 3. St Anthony mawuok hoho mar Okak bende nowuoth kuom Matiliku gi gonde 8-0. E kidieny mar nyiri, tim mar Nindida mawuok e kaunti ma Vihiga norodho tim mar Bintina gonde 7-0.
Aya wadhi yue moro machuok oduogo to wachako chenro kidieny mar ariyo mar duol kama wadhi goyo mbaka gi Eddie Okech ma en senator ma Migori, mbaka madhi chakore kiny kind Azimio gi Kenya Kwanza. Kidhi mabor ahinya no kusechako oro penjo uka orgia ora uru ariyo adek auchiel nono wabro penjo go bang' dakika moko machuok waduogo mana sani. Kidhi mabor. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka otuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onegi ng'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Shabiki.com is all about jackpots, live games, casino, virtual games, weekly promotions, bet builder, bet share, and 24/7 customer service. It's all about football, basketball, tennis, cricket, motorsport, and so much more. It's all about the big wins, the big moments, and the big bonuses. Shabiki.com is all about you, the fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Ironyisa ni gimoro achiel kae wuoda. En adier ni jochinde nitiega kae. Anakia, to kendo anato, mana jumbe ariyo moko. Dame wadhi. Mama. Ang'o momiyo kwanyal neno nyathi? En odwa chamo misango. Nikech ka chamo misango mar minwa kendo to an gadier ni odiochieng' ma kawuono Nyasaye dhi chango mama mamehe. Finally, we have a report that speaks to the most important component of what defines Kenya. Chieng' tich adek, tarik 9 dwe mar 8 mar higa mar 2023, kuku mar wach nika. Watimo nonro matut ewi lokruoge madongo ma osebedo e piny motenore kod weche somo. We want to confirm that we are on the right course. Sirkal, jolony weche tiegruok, jokanyo maiye weche mag somo, jonyuol, jopuonjre kod jo-Kenya duto chiwo pachgi. Kuku mar wach, achiel kachiel e Ramogi TV, Citizen TV, Inoro TV, Citizen Radio, Hot 96, to kod View Sasa. Chakre sa achiel odhiambo nyaka sa 4 otieno. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi.
Erokamano ahinya nyikwa Ramogi kuom kete RamogiTV kama kidieny maro mar ariyo mar chenro mar duol mae kama ogoye mbaka wapimogo piny ni tang'o matimore gi mwang'eyo ni twako kayo kinyi saa 5 wang'e chap jo Kenya Kwanza gi Azimio dhi romo e boma kaendi kamoro ni Bomas of Kenya. Pok giwinjore ajenda mar twakni makare. To mane mbaka mwadago gi Senator Eddie Oketch, men Senator ma Migori. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi muok ratego. Erokamano. Idhi maber. Nyasaye oritago ne erokamano. Erokamano ahinya. To koro muok mapok jogo winjore ajenda ni un kaka jo Azimio gi jo Kenya Kwanza udhi timo nang'o kama chakruok mar mbaka chakore seche ma ji osemana chwanyore ajenda pok ji winjore. Erokamano mokwongo we akunga kawo thuolo ni mar gone jo Migori County erokamano. Dweche 3 mokalo chakre dwe mar 5 okasebedo ka ngima ahinya. Ne ayudo chandruok matin ne chonga otur madhi operation ma odwa kita matin piny matin. Koro sani Nyasaye ne okonya anyalo bedo ka athembo matin. To moloyo ni jo Migori County kopogore gi the fact ni nchokan active ahinya e parliament. Gisebedo ka gikonya kabisa kendo gigona mos gilima dala gikelo na gwen achamo gikelo na maembe achamo olemo koro gimiya chango. Omiyo adago ne jo Migori County erokamano maduong' ahinya. They have been very very compassionate. To gi wetena ma wan gi Senate to gi jo party mosebedo komaka motegno kochako gi wuono ma jakom nobiro chieng' mantie mana operation mo make sure otimo operation maber modhi kare makora kuro machango. Agone gi erokamano ahinya. Mar ariyo en ni pinjo mipenjo no endo luwore gi weche mosebedo katimore chakre ne higa ni chakre kane weche go eko mag yiero nochako nonro mag weche mag yiero nodhi mbele. Koro nodhi kamano endo mwagike gima noluongo ni bipartisan talks. Bipartisan talks no wadhi mwayiero jogo eko mane dhi wuoyo koa korwa koni endi to gi joma noa kor jo Kenya Kwanza. To sama ne oyier mane ji dhi wuoyo no endo ne nitiere agenda mane both sides nosekelo. Koro mokwongo ok en adier ni agenda pok olosi. En mani gima thago weche mag wuoyo gi eki en ni jo Kenya Kwanza be mor gi agenda mwakelo e mesa. To jo Azimio be mor gi agenda ma jo Kenya Kwanza kelo e mesa. To king'iyo weche gimiluongo ni conflict management kata conflict resolution ka nitiere ng'ikruok moro ting'iyo ng'ama okwongo kelo wach mar shida mantiere e mesa en ikuongo ing'iyo agenda mare. Koro agenda mar Azimio dwa ewo agenda mar Kenya Kwanza gi tiende. Tini Kenya Kwanza gibiro e mesa nikech jopiny manigi Azimio nokelo weche moko mane ok gimorgo gi sirikal matiyo sani. Ok gin gigo eko mokel e mesa sani, gin gigo eko makata wuoyo mokwongo ne okel gigo eko e mesa. Koro nadwa mondo akwa ogandawa kaachiel kod kapok revisit agenda man wakelo kaachiel kod oganda mag jo Kenya Kwanza. Kenya ni marwa wate. Ka ji osewinjore ma jotendwa osewuoyo nikech jakom oseromo gi jaduong' Ruto wang' gi wang' kaachiel kod jatelo endo madhi konyo weche mag wuoyo gi mondo odhi mbele miluongo ni jaduong' Obasanjo mane president ma Nigeria. Mane giwinjore ni mondo michak los komiti machielo moting'o jogo eko mantiere bunge gi jogo eko maonge bunge mondo weche go bed maber minyalo los mondo okel Kenya kamoro achiel. Ka osegik kuma koro jodongo ariyo gi osekuotho kaachiel gi jaduong' wadgi mantiere miluongo ni Obasanjo ne osewuoyo mokuotho. Koro gima nyaka jotelo tim kaka wan en ni koro konya go agogwa. Kech gima koro dwa ketho weche en ni jotelo moko ma samoro ng'iyo weche gi giwegi mok ng'iyo weche jo Kenya duto. Samoro pok adhogi obuodhore gichako go kifua gigo agogi ka gima no orgi gi jotendgi mondo gidhi giwachi to pok giwacho. Kech apani ma e shida ma wuok ka jatelo endo miluongo ni Kimani Ichung'wa ma wuok e Kenya Kwanza ma bende telo jo Kenya Kwanza e weche mag wuoyo gi ogo agoge mokalo gima nolore mondo odhi otim. To asebedo ka wacho ni go agok no endo ok dhi miyo piny losre. Mondo mi baba nodog chien kech en gi mirima mang'eny kaluwore kata gik moko ni jowan onegi e ndalo mancha ji ng'anyo. Onego bed ni en go agoge molo kata ng'ata. Kendo king'iyo ka chande inyapo ni samoro jaduong' Ruto bende nyabedo ni bende embe en gi
mirima mang'eny kabisa kaluwore gi weche ne moko maybe ofil ni maybe country is not stable. Koro ka gin ema gisedok chien despite their own mirima ma ginya bedo go, to gidok piny ma gidhi gibedo ji ariyo ma gikuotho to gimiyi assignment. Mano miyo agone jaduong' Kalonzo erokamano ahinya kaachiel gi Eugene Wamalwa ma koro ma Kalonzo dhi telo weche mag wuoyo mag kojo Azimio koni, nikech nyaka nyicha weche gi kiwuogi Kalonzo pok ogo agoge. Kalonzo pok wacho pusorene kata wacho buodhore ka e dhoge. Nang'o ong'e maber ni jatend neno mar Azimio ma en jakom Raila Amolo Odinga oduoko mirima piny ka luwore kaka jopiny bende neno ka jopiny inyori ine wach mar kich gi wach mar ngima man malo. Kaso kendo kidhi e ng'anyo ichak ihinyi gi weche mag bunde ka ji hinyo ka inego koni kod koni. Koro hinyruok ma japiny no endo omiyo jakom odok piny matin, to momiyo koro Kalonzo be ineno ka odhi kacha ndenge kamiluongo ni rational ma koro onge mago agoge. Koro gimara kwayo maduong' ma kabisa ne jotelo eko mantiere pande zote mbili en ni giwe go agogi gitim assignment ma Raila Amolo Odinga kaachiel kod Migosi Ruto oro gimondo gidhi gitim. To gigi to nugolo kanye dwaro muketo mupedhe mbele muwacho ni agenda maru wach mar nono mbui mar IBC, wach mar nono duoko manowuok higa mar 2022, wach mar nono jo IBC kaka idhi kaw, wach mar pek mar ngima, gimoro achiel kendo muwinjrue kindu gi Kenya Kwanza, wach mar nono IBC. Kenya Kwanza kodgi gin gikelo wach mar CDF, gikelo wach mar office mar kwed sirikal men leader of opposition, gikelo 2/3 gender rule. Gigi eki unuyudo gi kanye? Jopiny ema nunyiso ni magi gik magidwaro koso magi tuchuogo mana kiu? Ara mondo obed very careful mondo mi kik achal ng'ama thino gigo eko ma jo Kenya Kwanza okelo. Kech kwa kelo agenda maro kembe kelo magi oko nego na thino. To kata kamano gigo eko ma jo Kenya Kwanza samoro kelo king'iye kaka ng'ano endo ma jambetri tibo yudo ka samoro gichalo gima en agenda ma onge agenda ko manyo gimo nya keto e mesa. Nikech king'iyo gigo eko ma gikile mesa kuma wan wuoke gi weche wa gi eki mokwongo en ni jatendwa Raila Amolo Odinga kaachiel kod principles magwa. King'iyo historia margi gin jogo eko mosegore ne katiba mokilo wach mar ni katiba masani neno koro okelo loch mag gwenge, omiyo koro pesa donjo kor gwenge, omiyo MC nyariembo mtoka kor gweng, omiyo mama mboga monya yudo pesa moro kaachiel kod atenda madhi kor gwenge. Gigi eki gin gige katiba. To gige katiba go eko gin teko mar japiny. Kech katiba king'iyo pend chikewa achiel wacho ni teko mar pinywa mar Kenya ni endi duto te ni e lwet japiny nyalo chako no kawo teko no endo miyo ng'at machielo mondo odhi otim ang'o represent go kata onya kawo teko no tigo en owuon. To gigo eko ma chuny weche mwawuoye gi eki gin gigo eko ma waneno ka gin kuku mag wach mag katiba ma kopo ni bukori ni iketho to kendo koro iketho weche duto te piny mangima. Adachako ni achiel kachiel wakilo wach mokwongo, wach maluongo ni high cost of living. Ndalo machon president machon ne nyalo wuok to wacho ni yawa aneno ka piny mwantiere ka endi Trevor unwacho ni ke chiemo an kejno kane. Unwacho ni sijui ni sukari beche tek kara wawe madho sukari wadwa madho nyuka aduba. President machon nyalo timo kamano katiba machon. To katiba masani nitie pend chike 43. Pend chike 43 article 42 of the constitution. Wuoyo gima luongo ni economic and social rights ma japiny. Wacho ni ja Kenya ok oyiene denyo. Ja Kenya ok oyiene bedo ot machwer pi. Ja Kenya ok oyiene thagruok gi midhiero moro amora nikech weche mag ochumi. Mano endo en pend chik ma koponi ok wasiro mwabedo motegno. Emomiyo ka jakom nyisi niya ok wanya wacho ni wach mar weche mag high cost of living kata wach mag ochumi en weche weko miyo na sirikal matiyo kende. Katiba masani endi oketo niya nitie majority gi minority girito gine sirikal. Momiyo ka weche gi tek to nyaka wate wabede mesa mondo wawuo. Nang'o wacho kama kibukori kawuono ni ikawo wach mar osuru tiketo ni idwa bukori ni osuru dwa wuok 8% mar mafuta dwa bedo 16%. Gima mano timo immediately en ni jaboda boda nengo ne omedore.
ng'ama tiye mjengo nengo gik motimo medore, ng'ano endo madwa dhi ng'iewo chuma modhi gedogo eko nengo ne omedore. Koro kinya buka ni ikela kela osuru moro amora bodhi against katiba chande. Mar ariyo mwachako wuoye momiyo nyithindo wuok e katiba en wach no endo miwacho ni weche mag yiero moluongo ni weche mag sava. Kisomo pend chike magwa 86 article 86 of the constitution, pend chike 86 wacho ni yiero magwa apart from being transparent, free and fair, they must be verifiable. Nyaka gibed gigo koma kopo no ng'iye kama tiwacho ni gini ndio timore e yo moro ma onge gimibadhi moro amora. To king'iyo pend chike miluongo ni Election Act 2011 section 44 B, A and B, king'iyo pend chike no endo mag weche mag yiero wacho kendo niya nyaka tim scrutiny. Kichako ing'iyo IBC Act, jogo eko machung' ne yiero gin jo IBC. Act gi owuon ma 2011 section 24 wuoyo e gigo eko maluongo ni assets motigo e yiero. Gigo eko motigo e yiero te obed computer, obed ni en kalam, obed ni en gima chal nade, nyaka none ni bende noti kode e yo maber ma gima modonjo e miluongo ni data modonjo e iye be odonjo e iye maber kendo bowuok e yo maber. So that scrutiny e gima iluongo ni opening the server. Tene nyaka ng'i ni bende election marwa is it verifiable, to kendo yiero mana mokalo ni kende kata yiero mabiro. Wachako kilo wach moro kaendi mar IBC commissioners. Kiyiero IBC commissioners e piny moro amora midhiye kata katiba marwa, kiyiero IBC commissioners jogo eko mago pa opira no endo ema nyaka bedi. Ok wondang ibugni ka wono ni igo basketball tidwa wuok ni dhi bedo referee mar football, ok timre. Nyaka beba jogo eko mago mpira ma osedhi e football ni endi eming'iyo. Emiyo ka kidhi America jogo eko mani IBC margi gin jogo eko mawuok e mrengo mag siasa mag Republican to gi Democrats. Kidhi kamoro ni London, UK kocha, en jogo eko mag Labour Party to gi the House of Commons. The Labour Party yudo ka jogi eki jogo eko mantiere e siasa no endo ema bedo referee. Wan marwa ni endi tiyudo komijo migepe moko ma samoro mrengo machielo onge gi control over ng'ama donjo e commission wano endo. Koro ere kaka onyalo loso mondo mi commission madhi bedo mar yiero en commission no endo ma represent both sides of the coin. Commission masani wan go kata system masani wadhigo ni endi ne olos ka ji larore 2017 e weche moko mago kocha moko manolos mapiyo piyo mondo kony chama mane ntiere power sechego eko kane pok jakom Museveni Uhuru Kenyatta to ne en system marach. Ko nyaka lose mondo bed system no maber. Katieko wach mar ang'wen mokete mesa en wach no endo mar demokrasia marwa. Wan Kenya ka endi king'iyo chapter 2 mar katiba marwa wacho ni wan as a country, one country ma en multi-party democracy. Tiende ni Kenya ka endi onge loch manyalo wuok koko wuok e party kata independent organization mantie within party. To chik no endo nomiyo okel gimoro niya section 14A 1E mar Political Parties Act ma wacho niya koponi diponi idonjo e parliament gi chama moteri tibukore ni support chama moro e yo moro amora, iwacho ni just interest ma chama machielo e yo moro amora, to katiba bro assume ni iniseweyo chama manoteri office kore tima ng'owa idoge yiero. Tido ka wan ma oyier ng'ato to dhi e od bura ma japinye momiye trust mare gi kura mare, to kose dhi e od bura to support chama machielo kata support mrengo machielo. Kose support to kodwa mondo mi otim ng'owa owe kome mano yierego gi UDA kata mano yierego gi Jubilee kata mano yierego gi ODM odogo Chris Japinian to pacha koro lokore akwani koro sani we mar UDA kata we go system mar Jubilee kata we go system mar ODM. Ka ok waloso gigo eko sani to gima timore en ni gik moko ang'wen mwakete mesa go eko koki correct gi to chieng' ma koro baba moro onge kata mana Eddie Okech moro onge
kata mana Otiende Amolo moro onge, kata Kalonzo moro onge, kata Martha moro onge mo believe e katiba, manigi adier e katiba, ibedo gi gino dictator. Kech koro president ema determine those 4 factors. Agenda machielo mabukete e mesa kanyo en muluongo gi dho ngere ni inclusion in government affairs. Yes. Mondo miso kaka sirikal ringo. To seche go to bende wacho ni okudwa mosruok, okudwa gimoro amora e sirikal. Matieni agenda mar abich ni en ang'o? Agenda mar abich en gimiluongo ni inclusivity. Ok ni inclusion. Inclusivity. Tiende ni ya kidhi timo dongruok kaka sirikal, ok inya bukori ni kawuono an Raila Amolo Odinga an president, to nikech awuok Nyanza to jo Mombasa noko gona kura, koro ok adhi timo ang'o, ok adhi gero Mombasa. Iwinja maber? To mane gima timore sani, ibugo ni in Ruto ni an nogona kura mana gi jo Rift Valley to gi jo Central, koro jo modong' ok anyal timo dongruok e thuchegi. Kata kapo natimo dongruok e thuchegi, anyalo thero matin koni to ng'eny ne aketo korwa koni. Mano mokwongo. Mar ariyo en ting'o ni public service. In fact, public service nitie nyaka gi ministry ma mare. The public service ministry nitie. Masani endi ng'a motelo iluongo ni Mheshimiwa Aisha Jumwa. Public service en minister mandiko jotije sirikal te e Kenya ka. Okinya bukuri niya ni nikech koro ne ok ogonwa kura gi joma kama, kata gogiek moro mane ok nyalo gonwa kura nikech odak e bungu no kodo kata Kimskit. Koro en e tich sirikal maktiyo ni endi ok wadhi ndikogi. Mano gima katiba ok oyie nikech mano koro iluongo ni ang'owa ikwedo jomoko ni ok gin jo Kenya. Ang'o mano is very important nikech kata ng'ato goni kura kata ng'ato ok ogoni kura, ondiek ng'ano endo chulo osuru machulo ji e public service kata makelo dongruok. Koro kikwede to nyiso ni koro iloke boi kata iloke obedo punda makoro en ochulo osuru to koyud ber mar osuru motimo ang'owa mochulo. To kowacho adieri king'iyo sani jomose ndike Kenya ka endi te gin kabila madhi ariyo emithoro ndiki e gigo eko te mag sirikal. Kata dongruok king'iyo dongruok madhi mbele sani endi neno ka wach mar tiang' theko iwacho ni kembewa otho, to adieri mantie ni gima nego kembe en importation mar sukari mabiro mamiyo jogo eko mapuro tiang' ok nyal rego tiang'. To king'iyo kamo machalo kaka koro Central kata king'iyo kamo machalo kaka Rift Valley, tiro ka koro keto dhiye tote omedo siro wachno endo mar loso weche mag chai kata weche mag kofi. Mano emiluongo ni inclusivity. Tanyisi ka endi gidwa ni jakom Raila Amolo Odinga ni onge ja Azimio ma inclusivity to them mean ni wadwaro nusu mkate ma sirikal kata handshake. Awacho ma endi mokwongo nikech jakom Raila Amolo Odinga kano ng'iyo wach mar inclusivity e ndalo mane ker miluongo ni Uhuru Kenyatta ne nitie. Nong'iyo momosore gi Uhuru Kenyatta to onge chieng' mar Raila Amolo Odinga onyiso Uhuru Kenyatta ni yawa miya ministry makama sona ng'ata moro kama endi miya gimiluongo kata mana ni prime minister mondo abedi. Nokotimo mano. No make mana sure na ng'owa Uhuru osewach ni president ok wayiere go nikech otimore maber, lakini make sure ni samitiyo to pinje te yudo dongruok. Mane momiro kaka kidhi Nyanza, kidhi Coast, Mombasa kocha, kata gi Nyanza, kata gi North Eastern, tido ka nderni moko oringo kuondego eko making'iyo Trevor gin nderni go eko mane onge igni abich kata igni 10 mokalo. Weche gi te timore seneta nikech ne locho bayowa. Be usegoru peksen kaka jo ODM ni ang'o miyo jo wachigni 700,000 nokogo kura? Kaluwore gi mbui mane waneno kopogore wang'eni mbui no podun godo gi chich moro kuiye gi namba mane owuok kanyo, lakini namba mane IBC ogolo ne nyiso ni William Ruto noyombo Raila gi kura madhi gimoro 200,000. Jo wachigni 700,000 ne okogo kura. Be usegoru peksen ni ang'o miyo jo wanokogo kura? Nitiere gimoro mane ODM otimo mane ogiwinjore go bin kaka nuchuogo jotelo nuwacho ni ma endi ng'ama onego gochne, ma endi ng'ama onego gochne, momiyo jowa notamore. Buze goru e peksen ni ang'o miyo jowa nokowuok maber makoro mwanda obayowa? Mana kaka iwinjo wacho ni jowa madhi Nyanza ka endi jowa madhi 700,000 nokogo kura. Kaka bende Kenya mangima kigoyo data mane IBC ogolo ni ji
aboro nokogo kura. Koro king'iyo namba mar jowa e milion aboro no endo en namba mathin kabisa. Mano kwa dhi gi data mar IEBC. To kaka ne IEBC o declare jaduong' Ruto ni president, ma ochako dhi e court ma court otiyo gi gimoro ni language moko weche mag chike. Kaka nyalo wuoyo mochako declare jaduong' Ruto ni en president. Wan wawacho kendo jakom nowacho kendo Excellency Martha Karua nowacho gi wan jo Azimio duto ni ka gino timore to kwa yiere go, lakini en gino endo ma wa respect. Iwinja maber. To peksen miwacho ni mondo watim ni endi, ODM ok en chama mar joluo Nyanza kende. To Azimio bende ok en mrengo mar joluo Nyanza kende. Gin institutions ma are national in nature. Nikech kata kiwacho ni wadhi mana gi namba mar IEBC, ni joma nogo kura ne jakom ne gin kaluwore gi IEBC ne wacho ni 6.9. Iyudo ka en gima omako piny mangima. Koro kwadhi timo gimiluongo ni impact assessment mar yiero mokalo. Nyaka wago peksen no endo e piny mangima. Moko wacho ni mana oganda ma joluo kende ema ne ok owuok mogo kura. Nikech 8 million cha, kaka adwa miyi kuom ranyisi Nairobi no drop in terms of turnout mare gi almost 500,000 king'iye gi election notim 2017. To Nairobi ok joluo kende modake. To pile Nairobi kaendi nyaka chak luwo siasa, mrengo no endo ma jakom Raila Amolo Odinga nitie ema yombo Nairobi. Kata sama wuoni endi e constituencies 18 mantie Nairobi kaendi, jo UDA ni mana gi constituencies 3 kende. Modong te gin mag Azimio. To gi achiel ma ja independent, mano Kasarani. Koro manyiso ni nitie gima samo ng'ikruok moro nobedo, to nobedo Nyanza kende. Nobedo kuonde duto. To gima date mondo ajiw jowa mogik maduong' penjo manyadhi kabisa. Kapok jakom Raila Amolo Odinga ogo peksen, kata kapok jaduong' Kalonzo kata merwa Martha Karua ogo peksen, kata jochama magwa Edwin Sifuna gine ogo peksen, kia kajanam ni inonagi onengo benin go peksen iwuon ni kano kago kura ji kama ngimo ochong ni ndigi ber sirikal. Nikech kata mana 2007 mana PGP ji gore cha ni nitie report mano wuok miluongo ni Waki Commission. Ondike report no niya, achiel momiyo ji gore seche duto te e Kenya kaendi weche mag yiero mag presidency en ni kichiegni gi loch to lech ber sawa okelo opportunities mang'eny ne oganda wa emomiyo ji thoro gore ne. Koro kapok jakom go peksen wa kaka jotelo, boss wa en japiny. Japiny ema ondika tich kaka jamigori. An ka chiwo kinyi ka luyo wang'a ni aneno Agwenge e stage Migori, aneno owadwa Osewe e stage Migori, aneno minwa mamin Regan manyicha nyathine otho e maandamano dala mar Nyasare, ang'iyo awuotho nyaka mane Karen e dala Masuna West. Jogo eka mondika tich. Koro kapok ago peksen, gima ago peksen ni yawa benitie ng'ikruok matimore gi an kaka jago kura momiyo ne ok andiko namba 1 mara e Kenya kaendi mane yamiyo abed machiegni gi ber mar telo. Okay. Nitiere mornwa penjo kaendi gi Charles koa Magare. Jadi Trevor penjina senator ni katwako kodhi nyime maber. To gidhi kawo ndamo mane ma Paul Charles koa Magare. Katwako kodhi kako uparo. Ange Paul maber ahinya. Inge Paul. Paul ero konyo kuom penjo no endo. Gima timore owadwa Trevor en ni mokwongo an atine jopiny emondika tich be moro emobe weche mwawacho matek gi eki to emrengo mwantie duonde japiny man malo mogik en jakom Raila Amolo Odinga. Koro katwagi kodhi maber obo miyowa direction kumwa chomo. To gi pacha kaka japiny gi gima nanyisi ni king'iyo gigo eko ma jo Kenya Kwanza okele mesa to gi gigo eko ma jo Azimio okele mesa. Anyisi ni gigo eko mwakele mesa gin gigo eko mantiere katiba. To gigo ma jo Azimio ma jo Kenya Kwanza othoro kele mesa gin moko man gi ng'ikruok moko e katiba. Kuom ranyisi giwacho ni wadwa go mbaka mar prime cabinet secretary.
king'iyo kaka mi president wachno endo mar loso ministry ene pend chike 132 kendo ene pend chike 153 gi 54 onge kama iluonge ng'ato ni prime cabinet secretary mano nyiso ni gidhi against constitution giwacho mondo watigi gimo ni leader of opposition no king'iyo kipengele magwa te mag chike magwa te pend chike wate onge gimo leader of opposition mano nyiso ni gina mondo watim gigo eko ma katiba ok oyierego koro kopo ni ng'ato chuni mondo tim gima katiba ok oyierego to mi nyise mondo tim ma katiba oyierego boko timo ang'o ma japiny nigo e lwete madipo nonyalo tiyogo mana pacha kapok jako monyiso pacha mobotiyogo en gino endo ma dho ngere luongo ni self determination. Iwinjo maber? Ng'iyo ni ka an ayiera gi katiba to in ok iyieri gi katiba, koro an gi right mara mar dak ki an kata dak kaka dwaro e piny madwaro. Mano katiba marwa oyie. King'iyo pend chike achiel mar katiba marwa kendo king'iyo UN Charter bende oyie ni kopo ni ok winjri ng'ato paro, especially ka paro no endo en paro endo ma in igeno e katiba, to ng'at mowuoyo go kogeno e katiba to mi teko mar katiba nino iwuon kaachiel koda pend chike mag piny mangima mar dak ki in iwuon. Koro samoro jogi nyalo chuno mwachak paro kamano to ok wago mondo wadhi paro machalo kamano endo nikech wate wa jo Kenya ni endi nyaka no wayude bang' wasunge wuok Kenya ka indi. Wate luchwa osechwere Kenya ka, rembo osechwere Kenya ka, piwang'wa osechwere Kenya ka indi, kwagero Kenya ni. Omiyo Kenya ni marwa wate, wago mondo wadage gi kwe gi dongruok ka wajolore waduro ka jo Kenya. Lakini kochuno to samonya chuno azimio mondo pach gi odhi kuma chal kamano nikech mane momiyo kata king'iyo gima nyicha wabirogo ma jakom nyicha obirogo miluongo ni tumechoka campaign kaka jo azimio no wabirogo. Tumechoka no endo jose choko signature mokalo 8 million. To king'iyo system no endo ng'ama ndiko signature ne keto nyaka namba mar kura mare gi namba mar ID mare. Manyiso ni en jago ombulu. Ko wan gi jo ombulu 8 million e Kenya ka mosendiko ni yawa wanto ka ok udwa mondo wawinj wach mar katiba to koro waul wanyalo dhi dak kendwa wayie weyo mondo kik ji remb ji chwe kik chwe mang'eny wabed gi pacho wawuon. Mano to mana pacha wuon kaluwore gi weche kaka somo weche mag chike lakini chenro kata mogo dhi go mbele kata mana guidance marwa duondwa mogik ma japiny omiyo teko mogik gi kura mokalo 7 million gi wiye. Kura go ekote ni wi jakom gi jalupne mama Martha Karua kaachiel koda Kalonzo Musyoka. Sama koro gino tek gibo nyiso akum wachomo to mano to mana pacha. Ntiere jamigori ni maroka ilu ni Ken Adawo en Ragana RamogiTV mos na seneta mara Edio Cage bwana Umbija wan kaka joluo wasechandore ne piny Kenya ka indi moromo anano ni Raila owere gi jo Kenya mondo koro yudo lemo mar yiero margi. Be maendi paro unyalo chopo kamoro mukoni wasetemo moromo koro wawe Ken no nigo teku moinga kechan sani koro ing'eni an ng'ama oyier ma nitie ombuch Ken matiyogo manyiso ni osolona sovereignty mare atiyo nego e parliament. Koro Ken mineno wuoyo no endo en gi teko sawa mano inga nikech en koro en japiny manyiso ni onyalo timo gimoro modwaro gi ombuche gi sovereignty mare kata teko ne ma japiny ma en go kaluwore gi piny chike achiel. Emino kana nyisi ni pacha monde nyisa ni koso dipo ni japiny iye nyalo wang' mwach ni yawa an koro wach mar pukore moroma wach mar gorruok roma ok wawinjre paro to paro man mar katiba to mar katiba dipo ni japiny iye nyalo wang' mwach ni nadhi e yo machielo. Kino kamano paro ma samoro Ken chako biro gokinyi to en boss na koro okanya comment wach ne ahinya nikech en to koro en boss na en mondi katiba. Evans Odero kani bondo wacho ni RamogiTV ler gin kod Steven gi Felix penjo ni ng'ama dhi bedo jakom e twagni jaduong' Obasanjo koro ok owinji ang'o matimore. Koro ing'eyo gima timore sani en gima iluongo ni preconditions for talks. Sama ndege dwaro mondo odhi ofuge kor yamo nyaka kuongo ng'ine check up moko matin ing'iyo ni to mafuta nitie ka endi chal nade to bende king'iyo flight history ne bosebedo gi ng'ikruok moro amora modhi tim gino ni taxi mo take off koko chako fuyo malo kodhi
Samo fuyo malo no eno ko nyo koro autopilot nyalo tiyo. Koro gima timore ka indien ni thuolo momi jotendwa mantiere gi eki en ni mondo gi loss preconditions for talks. Dono ka nyisi ni kuom ranyisi kane wawuoyo bipartisan talk mano kalo chande ne onge joma mano negi ahinya mang'eny kaka sani jo negi joma mang'eny mohinyore to nitie joma moko bende ma waluongo ni prisoners iluongo ni political prisoners oketie jela e shida mano oketimo marach ni dhi mana ng'anyo to nitie joma ma bende otur tiendegi e ng'anyo no endo gi kailago eko nyaka jiwe ma jiwinje to be inya chul jogi kech kan kaka edi mu kan na wuotho mang'iyo adhi gi tienda kapod nasiro mana gi ludhe ariyo maneno mine na kaywa ka nyithindgi otho ngini karaga unu kocho ni kawuono treve wacho ni yawa wadhi uru mbele gi piny miyo ma nyathino thono kaka min Reagan ma Migori ineno kata nyithiwa mancho tho Siaya ma manje jakom gi jotendwa ma Nyanza odhiko manje no ka Mili Mabona gini ncha yuago malich ka achiel kod wadwa Kaluma gini yuago kodhi neno Siaya wuone gi mine nyithindo go eko cannot move on. Tema pod obila, jatendo obila wacho ni udhi ukaw. Tiwinjo ka jatendo obila wacho ni obiro timo maber. Koro mo ni nyaka mago gik ma kapok ji wuoyo bede mesa. Nyaka ji winjire ni yawa. Samanja ji ng'anyo ni endi jomoko nche nyere marach kabisa. Be nitiere compensation mo nyalo miyogi. Samoro compensation ok nyalo romore gi loss ma giyudo. Samoro lal ma giyudo kata imigi mana pesa di ng'amo to nyathine. Kaka Reagan ne jaiga 21 ma wuok e Nyasare Migori mwameni yo tagore malich ka kwa mana ji pesa mondo tere skul motiko form 4 koro no program no wachak choko ne mondo mi odhi e university tagruogno te kata mi mana pesa maro monade samo ok dirom kamoro lakini dibede gi chuny kaka dhano kaka ker mar pinyni iyuo mana pi wangi mondo mi kata ka koro wuoyo dhi mbele to jogo eko manyo hinyore gini endi to ot mang'o ko ng'eni magi gik ma samoro Obasanjo ok ya bedo piny ni wacho koro samoro ka komiti ni osebedo mowinjore ni yawo agenda makama to wawinjore uru preconditions mag talk gi eki be wawinjore uru koro wabedo piny koro wuoyo weche gi eki samoro nitie moko maginyalo winjore awinja kaka koro mani wacho ni mara IBC cha samoro ginyalo winjore awinja makata Obasanjo no endo ok lo mondo bede mesa to samoro gik ma achiel kuom weche magikelo kocha to makelo koni endi moko tek ma dhongere luongo ni stalemate ji ok winjre mano samoro ma ko Obasanjo nyabiro wacho ni yawa koro un kaka komiti mano ket ka endi magi koro tamor winjruoke koro waluong jaduong' gi jaduong' wadgi ubed piny motamruok ni endi wang'e ni what is the middle ground kata wanyachomo kode kanye samoro ng'ato bo ywak koni ng'ato ywak koni to tolo dhi kor ng'ani e achiel to ochako dhi kar machielo e achiel to e kaka kamano ka gi kobedo but samuchako wuoyo at least gima nyako gone Obasanjo erokamano en ni at least Obasanjo miyo ji nyalo bedo e mesa kada ko ji bedo go kun ma ng'ato koro kun ng'iyo koni to ng'ato kun ng'iyo koni kada pek ni to ji obedo e mesa kech wan bende kaka jo Azimio gombo wa maduong' en ni be japiny bedo gi kwe obedo e pinyno endo mane gidongro waneno kana chako kanyisi ni yawa wan kaka jotelo mane jopiny oyiero be kik wiwa wil ni ang'o wabiro tino japiny ma samoro igo agogi to japiny ora mondo igo agogi kech ska oponi ne japiny ora mondo igo agogi embe do biro mesa mondo go agoge mana omiyo kwa dhi maandamano to wadhi gi japiny bech mogo an japisa no miya msara moro manya miyo samo bech mogo ok bedo na matek jakom Raila Amolo Odinga nyalo ng'iewo mogo onyalo ng'iewo nyaka chieng Sifuna nyalo ng'iewo mogo Martha Karua nyalo ng'iewo mogo tang'o miyo Martha Karua nyalo wuok madhi kawo ng'owa sufria moro akewie modhi e piny ka chande nikech wan jo Azimio nyakwa gore na ng'owa japiny koro miyo kidhi e mesa cha kik wiyi wil ni teko gi chuny gi paro ma in gi e mesa no nyaka obed mama japiny nyaka isom ni mudu ma japiny wachang'o kokigo kuri ni an ng'ama nigi teko adago kura mondo wadhi mbele japiny ni kama chal nade to en gi kaka sani endi joma Nyanza ang'eny gi to jowa moko ma bende nitiere Ukambani to gi jowa moko bende nitiere Nairobi kaendi to gi ma nitiere Busia nigi chuny malit sawa sawa kech kata nitie jomoko ma sani endi pok oiko joggi koro kinya dhi adhiya ni podi mana gi
gigo agoko nikech ng'ama wineno ka ni gi teko moro matin oili nyaka ibede ng'ama consider ni japiny to ko chunye ni kuma chal nade ti consult kode kidok e mesa chande ti represent gima japiny matimo ng'o ema dwaro gima pachi wuono keti na iwacho maler ahinya erokamano kuom miyowa sechegi sa ema dimawa wang'o pod obiro mana gi bedo go mbaka kaendi mano Senator Eddie Oketch pakore ni muok ratego mano Senator ma Migori erokamano ahinya chenro maro mar duol gi miyowa sechegi Senator geno ni stanik dhi maber walemo ni mondo jochungi ochang maber erokamano kata kamano asebedo katiyo manyalo timo lweta kama matin nichako timo wachako scholarship marwa Migori ne nyithindo 200 nicho wasechako miyo nyithindwa scholarship Migori nitie project mabende wadhi go mbele Migori achiel ariyo doboko gi MCS magwa mago iko obo mpaka chieng' machielo ema ni ko Nyasaye magone erokamano gi jo Migori kuom teko ma kora yoro sani endi ma kora duoge witienda kendo ageni ka Nyasaye oyie tadhi tine jo Migori kaka misumba margi o kaka ruodhgi nikech mano emomiyo ne gindika tijni erokamano ire nyeuru kuom keto RamogiTV wadhi e yweyo moro matin koduogo kendo sa 3 e wang'e obiro ng'isi gima dhi mbele erokamano ahinya nyinga Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa wanere sa 3